Agoyo erokamano malach ahinya ne Nyasaye motimo ng'wono maduong' nyadichiel e okinyi masani mondo wachak wanere chieng' tich abich ma kawuono. Mana kaka pile, an nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso ma Jakochia ma Kamenya. Nyasaye ma jang'wono otimona ng'wono kendo mondo achak abedi e studio mar Lolwe ka gokinyi mar tich abich machielo mondo wawinjre kaka pile e weche moko malong'o ma Jehova noikonwa. An tiere e tich mar Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church antiere Dandora kendo Nyasaye omiya ng'wono mondo ati tich Nyasaye kanyo. Akwayi kama intiere ni mondo in bende ibed achiel kuom oganda mosechung' gi wach Nyasaye nyaka nachak wachni higni madhi auchiel kata abiriyo kayalo wach Nyasaye e studio ni. Mano emomiyo adwa nago erokamano ne nyithi Nyasaye mamoko mosechung' koda e wachni. Tachako mana kodi in minena. Nyasaye maratego motimoni ng'wono mondo ichung' koda e wachni sani. Nyasaye no mondo ogwedhi. Bende adwaro ni mondo ago erokamano ne famili mara mosechung' koda e wachni, jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto, erokamano ahinya kuom chung' koda e wachni. Bende adwaro ni mondo ago erokamano malach ahinya ne owadwa James Eliakim mar Roho Kwe Madhare kuom chung' koda e wachni. Owadwa erokamano ahinya. Mama na maluoro kendo mageno, Mama Mary Abwao ka Papolengo dala mar Alego, Nyasaye mondo ochung' kode en bende. Chunya nyisa mondo ago erokamano malach ahinya ne nyaminwa Eunice Matunga ka Asori Kabondo Kadongo kanyo. En bende Nyasaye maratego mondo ochung' kode kendo oume kendo ogwedhe kuom osechung' koda kuom kinde marabora. Adwa nago erokamano nyaminwa Lilian Mokriek kantiere e piny Amerika kuom gik madongo mosetimo nikech Injili. Owadwa Michael Masiaga mar Rehema OVC Dandora wiya ok nowil kode kuom gik madongo ma en bende osetimo kendo kata sani chunye geto ni mondo oyaw bade obed malach odwaro mondo ochung MCA aonge kod wach e mano walamo ni Nyasaye ka Nyasaye dwaro biro neno gik madongo ma Nyasaye timo. Japuonj Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy owadwa erokamano aseneno gik madongo misetimo nikech Injili. Bende owadwa Philip Anei entiere Suba en jaote mar Nyasaye e kanisa mar Church of Africa. Chunya nyisa mondo agone erokamano kuom sechung' gi Injili. Bende adwa nago erokamano ne oganda duto kamoting'i, moting'o nyaka Tom Odondi, moting'o nyaka wadwa Pastor Wuod Owade kanise Mekubudho gi jaode ma nyar Imbo gi nyathigi ma Kevin. Duto e kanyakla aseneno gik madongo ma Nyasaye osetimo kokalo kuom gik malong'o ma gisetimo nikech Injili. Chunya mor gokinyi nikech thuolo momiwa ka bende nok, ok adwar ni mondo adhi mabor ahinya. To ago erokamano ne ji duto, ago erokamano ne ji duto, in minena sani kendo in miwinja, agoyo ni erokamano mang'eny. Nyasaye no mondo ogwedhi, Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo oriti. Mano emomiyo aketo namba na kanyo ka dipo nono chunyi nyalo gombo ni mondo igo ipenj weche moko kata walam Nyasaye wach moro amora. Abiro timo gimoro amora midwaro mondo watim mondo jo Nyasaye oyud duong'. Agoyo erokamano bende ne studio maduong' mar Lolwe TV moyienwa mondo wayali wach Nyasaye kama oting'o Nick kod oganda duto te mantiere ka nyaka jogo picha. Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny, Nyasaye mondo oritgi ahinya. Akwayo ni mondo anyisi niya, kata obedo ni isewinjo Injili e studios mang'eny ahinya, to ng'e ni kapok iwinje girwa ni, e lolwe ni, marwa mar joluo ni, to nitiere gima duong' ahinya mabayi. Yapi ber nikech iwinjo wachni sani kendo iyie kode kokalo kuom studio marwa mar joluo. Nyasaye maratego no mondo umi, Nyasaye no mondo otelni. Kapok asomo wach mwadwa wuoye sani, to agombo ni kama intiere no, ka dipo ni in kama ber, to goye chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, Osana maratego, agoyo ni erokamano gokinyi masani. Aseneno ng'wononi kendo aseneno kechni. Aseneno herani kendo aseneno gik madongo mitimo. Jehova iber manade. Nyingi no mondo oting' malo mosiko manyaka chieng'. Isechung' kodwa e weche matek ma jasigu osekelo. Isekeyo paro maricho mag jasigu, mag jochiende, malor gi weche mok adiera. To isetimo honni kod ranyisi. Omiyo aluongo nyingi sani nowadwa ni kata ne nyaminwa ni, kata ne minwa ni, kata ne wuora ni, yaye Nyasaye. Ing'eyo pek manade mokale. Aketogo e lweti sani. Mak bade kendo igol oko paro maricho mag jasigu to ichung' kode. Obed tuo matek, obed gima nade, obed wach ma nyose ng'adi bura ni ok nyalre. Osana ito kirie badi to nyalore. Mano omiyo luongo nyingi ka an kod chir nikech isetimo gik madongo. Tim nyadichiel kendo kawuono Ruodha ok achuno to akelo gik moko te e lweti ni mondo imiwa paro mar winjo kendo mar mako weche malong'o. Yaw pachwa te mondo gimoro amora midwa wachonwa sani roho mari mondo otelie. Kele gik ma onge mondo obedi. Osana ok achuno to asayo dwaro ni otimre kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Awacho ni kama intiere in bende ka Nyasaye nodonjo e chunyi to wach ni amin. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Chakruok 27 matindo 30 gi 31. Ndiko lero kama: Kane Isaka osetieko gwedho Jakobo kamano, Jakobo nowuok. To gikanyono Esau owadgi noduogo koa dwar. En bende notedo chiemo mamit motero ne wuon mare. Nowachone niya, Wuora, yie ichung' mondo icham ring'o ma asekeloni, eka igwedha. Isaka nopenje niya, In to in ng'a? Nodwoke ni, An Esau wuodi maduong'. Isaka nobwok kendo kirini ahinya mopenje niya, To kara, macha nende ng'a mane onego le mokelona? Nende achamo ring'ono kapok ibiro mi agwedho ng'atno kendo gwethno osiko. Kane Esau owinjo kamano, noywak malit ahinya mowacho niya, Wuora, an bende gwedha. Saka nodwoke niya, Owadu nobiro mowuonda kendo koro osekawo gwethni. Thuon wach madwa wuoye sani en gima iluongo ni sigu. Kendo sigana masomo samoro in bende isesome kendo samoro isewuoyo kuome kuom ndalo marabora. An bende Roho ma Nyasaye okele kawuono gokinyi mondo awuo kuome gimiluongo ni sigu. Sigana masomo wuoyo kuom gima notimore e dala gi Jakobo gi Esau kendo ma wuon-gi ma Isaka noyudo ka osebedo jaduong' ma koro ti ma ok nen maber. To noromo thuolo ma koro kopimo to oneno ka ndalone mar a e piny ni chiegni, to noparo mondo ogwedh nyathine maduong' miluongo ni Esau. Mano emomiyo noluonge kendo kane goyo mbaka to kone ni wuoda, ndalona ojok rumo, kendo an to koro achiegni a e pinyni. To kapok aa, to winji, adwaro ni mondo agwedhi. To gwethno ok abi gwedhi gi lweti nono. Adwaro ni mondo iringi idhi e thim kaka in jadwar ma miganga kendo in jadwar malong'o. Ringi mondo idhi idhi dwar kendo ineg le. Bang' nego le tibi mondo ilosna maber kendo kiseloso maber kabisa mitedo kaka ijatimga pile cha, kelna mondo acham eka mondo agwedhi. E sama nowuoyo kamano, kare min-gi nowinjo kaka jaduong' wuoyo kod wuode. Wachni ne ok mor mamani, omiyo noringo ir wuode machielo miluongo ni Jakobo kendo nopimone weche moko kanyo. Sama nopimone wechego, kata kamano Jakobo notemo mino wach to min-gi notemo bende ma onyise weche te ma noyie godo. Notimo kaka min-gi owacho, kendo kane oduogo kosetieko gimoro amora, en bende okawo le mane nie dala moloso, kendo min-gi nolosone maber kae to otero. Ne gitimo weche moko machalo ukora kanyo mondo giwuond godo jaduong' nikech koro ne ok nyal neno. Ne gidhi ma gitimo weche te ma nogwedhe kar owadgi. Wachni nolokore sigu maduong' e kind owete ariyogi. Nomiyo Jakobo oringo ka ok odwar mondo obed machiegni kod owadgi. To iwinjo, noloko gweth mar owadgi kendo en owuon ema nogwedhe kar owadgi. Ka owadgi no bende obiro ma Esau bende nene onyiso wuon-gi mondo ogwedhe. Kata kamano ne ok nyalre nikech wuon-gi ma Isaka nochung' ratiro kendo nokone niya, asegwedho jal moro moteloni ka kendo asewachone weche duto monego bed ni awachoni. Osewuonda, gima nyalo loko kanyo koro onge. To wachni nomiyo Esau obedo gi chuny lit kendo noparo weche mang'eny kowacho ni nowuonda mokwongo kendo sani ochako owuonda. kendo. Wachni nolokore sigu manomiyo Jakobo owuok e dala moringo dhi kaneregi. Nodak kuro higni mang'eny ka sigu cha pod nie chunye kendo paro nowadgi nokonene to gik maricho nyalo timore e kindgi. Wachno ne litne. Kata kamano, bathe konchiel to noneno osekawo gimiluongo ni gweth to gweth nogono noyude adiera. Kata kamano ne ok dwarone, ne ok oparone, to en paro mar min-gi ema nopuonje mondo otim mano. Bed ni nowuonde, bed ni ok owuonde, bed ang'o ma notimore, kata kamano wach mar adiera mochung' en ni okawo gweth, koro en ema wuon-gi ogwedhe kar owadgi. Wachni nolokore sigu. Kisomo siganano kidhi mbele, tibiro yudo weche moko madongo mane otimore ka giwuondore kama kama kama. Kata kamano, kawuono wach ma agombo ni mondo awuoye mar okelona en sigu. Tinende ni ka wan kodi samoro ok ang'eyo sigu mantiere e kindu kod jal machielo. Kendo kata ka idak kanyo, tinyalo paro sigu mane kwaru obedo godo ka nopimoni gima notimore e anyuolagi. Kendo kata mana e dalagi kanyo, ne nitiere oganda mamoko mane obedo kod sigu kuom gima notimore negi. Wachno nopimni, kata in iwuon ne ok ineno, to wachno nopimni. Wachno omoko e chunyi, kendo ne ing'ado ni anyuola mar joka ng'ane, jodala gi ng'ane, joka ng'ane notimonwa kama. In bende wachni sik ilando kendo pile ka pile inyiso nyithindi ni winjo kata ka un ka to nyaka ung'e ni joka ng'ane gi gin jok maricho. Obed kata mana jirani mudak godo kanyo, nitiere gimoro mane otimore ndalo mane idonjo kanyo nomi dar michak idhi kama chielo. Ka inene tikone jok machiegni ni ineno jal mineno wuotho kani ok en ng'at malong'o, notimo na gima rach kabisa kendo wachno otamore a e chunya. Siguno pod osiko e dhood chunyi nyaka sani. To iwinjo kata bed siguno nitie kendo en wach matek mosemono nyaka gik mabecho timore ni kawuono ka wan ka to aba ayie ni sigu to nitie, ayie ni notimoni marach, ayie ni wachno osemiyo kata kony ma in go isekonyo godo jomoko kocha kod kocha, to iweyo jalni nikech wach mane nitiere e kindu pod olokore sigu ochung' otamore. To adwa ni mondo akoni niya, Yesu wa mawaluwo bang'e ne a e dhoot mar jo-Yahudi. To iwinjo, ne nitiere sigu e kind jo-Yahudi gi jomamoko, kendo nyithind Israel be ne nitie kod sigu gi jomamoko. Jomamoko be ne nenogi kaka wasikgi, kendo sigu nosiko ka nitiere e kindgi. Gima long'o mane ginyalo timo ne onge. To Yesu ratego mwayalo wachne sani, Hosana mane obiro kod remo, mane nyalo konyo piny magol kuom sigu mane omaki to an bende omaka, mane omako jal cha kod jal machielo. Yesu no kawuono wacho, ng'ato ka ng'ato mobiro ire to sigu ok nochak obedi, kendo weche matek ma sigu ogeng'o biro a ibiro yudo gik malong'o nikech ang'o? Ni wito kucho kendo ni golo kucho sigu mosebet e dieru. Adwa somo wach moro mondiki e kitabu mar jo-Galatia 2 matindo 20 mawacho niya, mi koro ok an ema angima, to Kristo ema ngima e iya. Kendo ngima ma koro an go ni ok an go mana ni ok an go mana nikech yie ma ayiego kuom Wuod Nyasaye mane ohera mi ochiwo ngimane nikech an. Ok adwar miyo mich ma Nyasaye ochiwo kuom ng'wonone obed kayiem nono. To ka adieri ni mako chik ema miyo ng'ato bedo e winjruok gi Nyasaye, to kara Kristo notho kayiem nono. Iwinjo? Paul bende wuoyo kuom wach machal kod ma. Sigana mar Paulo ing'eyo samoro moloya. Tiwinjo, noko ng'at maber e kor gweng'gi kendo noloso sigu kod jo Nyasaye. Pile ka pile kane iyalo wach Nyasaye kamoro, nonyalo kawo barupe kendo nonyalo kawo rusa kuom jodongo mag sirikal mondo oringi mondo obi kanyo mondo oketh wach miyalo kanyono. Wachno nomiyo oloso sigu gi ji mang'eny. To chieng' mane oromo kod Yesu, Osana Ratege kor yo, to nolokore muofu Kata kamano ngimane nolokore mobedo jayalo mayalo wach Nyasaye. E sama noyalo no, bende sigu moro nochako make kod oganda mamoko ka ji wacho niya, donge jalni ema yande otimo gik maricho e pinje mag jo-Yahudi kocha, nowuotho Judea mangima kotimo gik moko adiera, to kawuono biro wuondowa ka noware kendo timo gik moko e nying Yesu. Be jalni wacho adiera? Sigu ne en kocha ka en e piny, koduogo koni bende sigu pod nitiere atiya. Nomiyo jo sirikal otemo manye gi yore duto, okete e jela kuonde mopogore opogore, nowuotho e kot kata odhi e kot machielo koganda dwaro ni mondo omake mondo wach moyalo no mondo odhi kayiem nono. Noloso sigu to kawuono otimo neno kowacho niya, kata ne an kod sigu gi ji to kawuono Yesu manie iya mana kuom ng'wono ok nitie gimoro maber masetimo to Yesu nobiro kuoma mana nikech ng'wono kende. Mano emomiyo an kod mor malach kayalo wach Nyasaye makelo ngima. Paul wacho niya, wach mar sigu mane an godo jawarna nogolona, mano miyo chik ok tweya mondo mi ayal wachni kuom chik to ayale kuom ng'wono. Mano yo kawuono ka wan kodi mamana, winji owadwa kama intie, winji jaduong' kama intiere dala kanyo, kata bed nitiere gimoro mochung' e nyimi maratego machalo got, obed sigu maduong' mosemiyo kata nyathi mane udongogo kawuono kinene to ochalo jasiki. Awacho e nying Yesu ratego, kawuono sigu biro a mondo nying Yesu dong' kipako. Kawuono sigu biro dhi mondo nying Osana onwang' thuolo mondo odonj e dhood chunyi mondo gik ma onge mondo iyudi. Watamore gik ma sigu kelo. Kawuono wadagi. Bed ni sigu osekelo ang'o mokelo nyaka tho kama ji nitie. Notimore e ndalo ma nyokadho chien. Ok ang'eyo kaka mari nobedo kendo kata waduno notimo ni gima chalo nade, machalo gi ma Jakobo gi Esau, ma siguno nonyuolo gik madongo. To kawuono akelo Yesu manyalo golo to nyalo gonyo weche te maricho ma jachien nyokelo. Bed ni okelo sigu machalo nade, ma kata nyathi owadu, ai kata nyathi owadu okalo penj to onge namna kaka odhi sikul onge nikech ang'o? Gin gi lwetgi nono. To kiparo lowo, kiparo lowo mano onego iyudi to mi wuon-gi wacho ni donjo e chunyi miwach niya, nyathino kweche kwecha, nyathino dong' adong'a kanyo, ok anapuonje ma kata tek. E nying Yesu chunyi ma kama kawuono nyaka a iwinjo kata ni uchako dak maber to jasigu nokelo gimoro marach migweyo chiegi modhi midong' nono mineno ka jaodino gima konyi godo onge. E nying Yesu ratego kawuono waduoko hera manochakore no. E nying Yesu ratego kawuono waduoko gweth manochakore. E nying Yesu ratego kawuono Roho duoko gik maricho duto manosekethore. Hosana manyo to jaote to kelo ber mosiko manyaka chieng'. Onge gima ber minyalo yudi, onge gima ber minyalo yudi ka ng'ato ok omanore gi gig lweny mag Kristo. Onge gima ber minyalo yudi ka ng'ato omanyore gi gik maricho mag sigu makelo tho kendo kelo nyiego to kelo gik moko adiera e nyim nyithind Nyasaye. Abiro mondo awuo kodi mamana, abiro gokinyi mondo awuo kodi jaduong', abiro mondo awuo kodi in nyathi kich molewo ma jomoko nokone nowadgi wuoru ema nonego jodalau momi idong' isandori ichiemo e pipa kaka ichaki onge iwinjo chi liel kawuono idong' kanyo kiwacho niya ni yuori makia ng'awa ema nonego jaodi kawuono idong' kithagori kaka ikony onge winji siguno kawuono watamore wadwa gole mondo waket era mondo gik malong'o ochak otimre. Iwinjo nyathiwa, kata ne ok idhi sikul tineno ka ji ochiwo maber joma ne odhi sikul nikech nidong' ka ok inyal gimoro. Kawuono abiro mondo aduok geno, kawuono abiro mondo akonyi golo gima rach manie chunyi manyalo moni gowo e weche malong'o. Iwinjo sigu osemiyo idhi nyaka ka juoke kidwa ketho dala jomoko nono kiwacho ni gibiro loyi mana nikech sigu. Kawuono akweri, ayie wachno. Kaw mor maka Jehova, kaw ber miyudo kuom Yesu, kaw hera miyudo kuom ja Nazareth. Omuga nogo gima Nobiro ni mondo ogol sigu duto te manomakowa kianyuola, manomakowa kidala, manomakowa kuonde ma watiye, nomakowa kuonde wan e biashara, mondo okel ber mosiko manyaka chieng'. Wabiro golo, wanarwaki gweth makende ma Kristo kelo. Kata isetimo biashara mogore piny miparo ni sigu manie kindi kod jal machielo ema miyo gini ok dhi maber, winji kawuono Yesu ne kod dwoko gik malong'o biro timore. Kata bed ni oriembi e tich nyoro midong' kaka kichak ionge, kendo iwacho ni ng'ama nochoche ei en mana ng'ani ma nyo utiyo godo. Kawuono akelo Yesu ratego, Hosana manyalo dwoko gik ma nyo osekethore. Kata uthaguru kama untie, nikech ang'o? Iparo ni sigu manie kindi kod ng'ane ema miyo gik moko ok dhi maber. Kawuono akelo Yesu manyalo dwoko gimoro amora ma mana gokinyi kapok iwuok midhi, kata inindo piny, kata ogoyi ngoga, ka ok inyal gimoro, nikech iwacho niya, ni wach mogoyi piny mar tuoni, jal moro emokele. Winji, gima tamo Nyasaye pok oyudi. Hosana biro kelo dwoko, obiro kelo chang, obiro dwoko geno, pok osekethore maditam Yesu timo. Hosana biro timo gik madongo. Iwinjo, kata iseneno ni ok nyalre, nitemo gi yore duto. Iwacho ka ng'ani oniang'na, iwacho ka ng'ani ochung'na motegno, ok gidwar ni mondo ago okang'. Gisedhina goyo buche moko morem ma giwuoyo kuoma, gisedhina ka juoke madongo ma gidagi ni ok anyal goyo okang'. Winji, gima tamo Jehova onge. Kata gisewuotho kanye ma gidhi kuma nade ma giwacho ni ok nyalre, kawuono awacho ni an to nyalore kuom Yesu ratego, biro nyalore kuom Hosana, onge gima notame. Mano emomiyo awacho ni niya, kisomo wach ma soma Jakobo gini, kidhi godo mbele ibiro yudo ne gidhi. Jakobo noringo modhi kanergi, nodak kuro higni mang'eny, kendo kane osebedo kuro ne Nyasaye noloke mobedo oganda maduong'. E sama noduogo, luoro nohewe. Kata kamano nobedo gi chir moro kowacho niya, Nyasaye osebedo koda kuom higni gi duto, ka sigu nie chunya kod owadwa. Japuonj, adwa ni mondo adogi, ka iyiena to gole oko sigu mondo ber ochak obedi, mondo wachak wawinjre kod owadwa. Nochako dok mane giwinjore, kendo ne giloso osiep machielo, ne gichako giherore kendo. Nikech ang'o? Ne giyiecho, ne giketho, ne gigolo oko sigu mane nitiere diergi. Kawuono an bende abiro mondo awachni niya, siguno kik bed rachwany machung'i e nyimi kod jal machielo. Samoro idwaro gweth e nyim Jehova to ok nyalre. Nikech ang'o? Kiparo sigu mantiere chunyi kod jal machielo, tiwacho niya, kata temo to ok nyalre. To winji, abiro mondo awachni niya, biro nyalore. Onge gima tek matamo Jehova Nyasaye. Ndiko nolerona niya, joma nochuoyo Yesu, joma nonego Yesu, joma nochwado Yesu, oganda manotimo marach mong'udho nyaka kuome olawo, oganda manotimo ne gik mok tim ne ji, nowacho e musalaba ni sigu no ok nobedi. Nikech ang'o? Otieko duto kuom rembe mane ochwer e musalaba, kuom rembe mane ochwer otieko duto. Hosana otieko duto. Mamana, tuoche duto oringo a. Iwinjo wadwa, thagruok duto te Yesu otieko. Iwinjo kuong' mag anyuola, Yesu otieko. Iwinjo thagruok misekadhe, jawar otieko. Winji nyamera, weche matek mosemako dhood chunyi motami kaka ichaki, alamo ni kawuono kendo awacho ni ka jachir, jawar otieko duto kuom duto, onge gimodong' machielo kendo. Kawuono ni Paulo to wacho ni ok ane madak, ok ane madak, ok ane mangima, to Yesu nogo ema ngima iya. Gik manya timo richo to sigu manyoni e kinda kod Yesu ratego. Hosana nong'wonona. Abiro mondo awachi ni ibe Yesu nogo biro ng'wononi kawuono. Kaw gigini kuom Yesu, waduok jasigu gigini ma yande okelo, gibed gi gik maricho wanaduokne. Gibed ang'o mane owuondowago wanaduokne. Wabiro kawo gik malong'o e nyim Jehova. Gweth ma wadwaro wanayudi ka watiyo ne Jehova. Gimoro amora malong'o mowinjore kod ngimawa e nying Yesu wabiro yudo, nikech en ema en kod teko, en ema en kod loch, en ema nyalo ni e lwete, onge gima nyalo tame. Awacho ni karang'o chutho pok okethore, pok okethore maditam Nyasaye, pok okethore maditam Jehova mwayalo wachne. Iwinjo, adwa ni mondo awach ni karamo chutho mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye mondo iyud gik malong'o, gigeni duto te manyosigu osemiyo lal kawuono Yesu nogo dhi duokoni, nikech en ema en kod nyalo, en kod teko, en kod loch. Gima tame onge, obiro timo ni gik madongo. Kamano e dwaroni, to go chongi piny mondo walam Jehova Nyasaye Wuonwa kendo Nyasachwa. Hosana maratego, japuonj manyalo duto kuom duto, e chokruok mar okinyini, Jehova jawinjoni, to gi jal moneno wachni, manyoni gimoro e dhood chunye, manyo chung' mano mondo yudo gigene malong'o. Ka sigu gone sibo iye dhoot, kawacho weche morem, Nyasach polo gi piny, akwayi sani ni kiyie to kethi, gol oko kendo idu weche maricho ma jasigu osekelo. Mi mama ni gik malong'o, jaduong' ni mi gik malong'o, ikel ber ne nyako ni kata wuoyi ni, obed wach matek, obed kata wach mar kes manyo kelo weche mok adiera e chunye. Kawuono e nying Yesu, kiyie Ruodha to timne gik malong'o, wene richo ni puodhe. Hosana kitimo to wanagoni erokamano, walamo ka wayie ni segwedho kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Kama intie, in bende wachi ni amen. Iwinjo awacho ni motelo ni nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso Tajakochia. Tinende ni ayalo wach Nyasaye e Nairobi ka. An gi kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church, wantiere Dandora. Nyasaye osegwedhowa kanyo koganda Nyasaye ma watiyo godo. Wan kod Pastor Henry Kus ma wuod Awuonda, wantiere kod Barnabas ma wuod Otieno, bende wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule, bende wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi. Akwayi kama intiere, ka intie machiegni ei Nairobi ka, go namba maketo kanyono mondo anyisi kama kanisa nitie, mondo ibi mondo walam Nyasaye, warwaki mang'eny gi chunywa duto e kanisa mar Nyasaye. Bende kuonde mathoth branches wang'eny, goga sime, abiro nyisi kama kanisa nitie mondo iringi mondo idhi walam Jehova Nyasaye. Nyasaye maratego no omiya kendo namba no gi weche ariyo. Ka iyie to ka dipo dwaro gwethe nyim Nyasaye to gwethe yudo ng'ato tiyone, tine Jehova mondo ine gik madongo ma Nyasaye timoni. Bende aketo namba no kanyo mondo anyisi godo kama kanisa nitie. Baketo namba no kanyo mondo wawinjre weche moko. Amiyi thuolo mondo igo namba no kaka ihero mondo ine gik malong'o ma Nyasaye timo. Hosana nogo, Hosana nogo to timo gik madongo, gima tame to onge. Iwinjo obed sigu mane Nyasachwa biro loko machak bed mor lilo, obed wach mapek machalo nade, Hosana biro loko machak bed mor lilo. Onge gima osetame, dala mar sigu osebetie, Hosana kodhiye to gik malong'o emiyude. Mine Nyasachwa ni bende donji e dalani kanyo, odonji e ngimani kanyo, odonji e biasachi kanyo, odonji e tiji kanyo, odonji e gimoro amora mitimo mondo gik maricho jawar mondo ogol oko, tidong' ka in kod kwe ma Jehova emokelo. Nying Nyasaye maratego mondo oyud duong' kiwacho niya, kawuono adwa kawo Yesu kaka jawarna, kaloko weche maricho te mag sigu manyo an go mondo adong' kayudo ngima mosiko manyaka chieng'. Gima tamo Nyasaye onge. Mamana kata yudo piny kituo, kawuono bed kod yie maratego ni osetimore, isechango, nikech Nyasaye ema timo gik madongo. Mi Nyasaye gwedhi, mi Nyasaye umi, mi Nyasaye riti e nying Yesu ratego. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.